kocha. Ng'anyo kan wachako mar Gen Z ne en ng'anyo mar adier. Mane yude kan en Gen Z adier. Makata an makoro na akalo ndama mar Gen Z ni nene ka majority mar ng'anyo no ne en Gen Z. To kan wadhi mbele gi ng'anyo kum wige mane ng'anyo dhi kan wati chakre wuok tich mano dhi DCI pane neno wa gazette mwadhi Tuesday majio ng'anyo mwabedo gi tho mokwongo mar Rex Masai gi tho mamoko go mang'anyo dhi mbele ka week machielo kata mar wacha ng'anyo koro no ok en ng'anyo mar Gen Z nikech koro kan wang'anyo to yawa mane ni Kiambu koro Karatina gen ne giwacho ni Raila ni sama Ruto dhi to Raila gi Mudavadi be nyaka timre nade nyaka dhi koro nobedo gi penjo ni to kar wane wang'anyo nikech no wang'anyo mokwongo ni finance bill manyiso ni ng'anyo wani joka nodhi odonje iye ga agenda moro mwakia kineno ng'anyo masani ok en ng'anyo mar Gen Z aken ng'ama nosetimo research mokawo kwan mo register joma dhi e ng'anyo muluongo ni ng'anyo mar Gen Z ke Gen Z ni particular age group mong'e ni higa ni nyaka higa ni en Gen Z kata ke kawo kamera ni mineno joma ng'anyo man mbele o gin Gen Z to an ng'ama osebedo ng'anyo kata gi jatendwa Raila kata ng'anyo mogik mane pipeline mane tek ne ane iye kawane ng'anyo hiye to ng'anyo masani en ng'anyo ma joka chako civil society biro to ng'engi gin joma kene nyalungi kalungo gi Natwara rach koso nyalungi ni Mount Kenya ikawacho ni got ng'eny joma ni civil society gin joma e got kocha